Omano nyakora mogi kuom ketera mogi TV utino machielo majaber rwakni machiegni yudo weche manyien adimba kokalo e weche manyien mag duol. An Kailo Trevor Mbija kamoro amora ma intie wamedo luwo ni mathoth mosebedo katimore pacho ka uting'o weche mag oula kama duol mar jotend migepe ogolo chike makoro nyaka luw mar thiro midhiero mamoko manyalo neno e kindeni ma bad migawo mochung'ne koro chal kor lwasi kone koth pod biro medo chwe gwenge mopogore opogore thurka ka midhiero pod medo neno bende gwenge mopogore opogore nyakwara mogi gin weche ma waluwo ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV weche mag ng'anyo mag lakteche kachiel kod mamoko mathoth ma bende timore e konde duto mag piny Kenya. Kamoro amora ma intie yina mondo arwakni machiegni mokwongo wayudo thund weche. Sehemu hizo zote tutauliza wananchi waondoke mapema. Duol mar jotend migepe golo chik ne jo Kenya mani kuonde maula nyalo kelo e midhiero masani osekelo tho mar ji mamoko nyaka sani podi manyo ringregi. Rainfall is expected throughout the month and it is likely to be intense during the first week. Bad migawo mar koro chal kor lwasi onyiso jo Kenya ni obed motang' ni mar koth mapek pod dhi chwe jumani. Executive made a deliberate decision to conduct a head count and an audit of all the casual workers. Sirikal masiayo chako kwano jotije mag lwedo kata casual mar ng'eyo kwan gi hie. Arwakni machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba weche manyien biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV weche manyien mag duol kaka nanyisi ni antie Kailo nyakwar guoko cha pesa Trevor Mbija. Nyinga en George Bati, jaloko marwa kuom thuolo ni duto iluongo ni Wilson Ochuka. Machiegni duol mochung'ne koro chal mar kor lwasi oyango ni koth mapek biro chwe juma mokwongo mar dwe mar abich ahinya to tich abich mar jumani. Kagiloso gi jofwambo, director mar duolno David Gikungu oyango ni koth mapek dhi medo chwe kadho wadh nam chumbi korang kod gwenge mamoko ma koth osebede mapek. Jatend migawo mar alwora Soipan Tuya bende omedo jiwo jo Kenya ma odak e yore ma oula kod kuonde ma oula thoro muomore mondo mi odhi kuonde moting'ore gi malo. Rainfall is expected throughout the month, and it is likely to be intense during the first week. This is quite in line with what Chris had taken us through when he was explaining what we are expecting this week, especially on Friday, Madam CS. The total amounts of rainfall are likely to be above average. Occasional storms are also likely to be experienced. The northeastern region, where we have Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa, and Isiolo counties, we expect occasional rainfall during the month of May. Total amounts of rainfall are expected to be near to above average. It is an appeal for all Kenyans that are within riparian areas, are within areas that are evidently prone to landslides. The Disaster Management Department, which is a multi-agency team dealing with the various aspects of the humanitarian support, where there is relocation and movement of people, really is to seek the support of the Kenyan population to make sure that we move away from the evidently dangerous areas that will continue to endanger our lives. Kwan ji ma oseyudi ringre margi bang' masira mar yie Tana River ochopo ji 7 bang' ringre mamoko 7 ne yud kawuono. Menyo mar ringre mamoko pod dhi nyime ka koro onyono di chieng' mar adek. Jokanyo mag Kenya Red Cross
yango ni ji mamoko 13 pod imanyo. Bende oket kamoyiedhi ma familia mopogore opogore chwale ripot ewi wedegi mapok oyudi ka ji mamanyo wedegi bende yudo thuolo mar yango ringre ma oseyudi. Kwa pamoja tunawaombea na serikali itafanya juhudi yote ikiungana na county government, ikiungana na security ya area kuhakikisha kwamba mili ambayo imebebwa zimekuwa recovered. Na saa hizi tumeongea na county security committee ya hapa, wametuhakikisha kwamba wameweka mbinu mkakati ya kutosha ya kuregulate movements za boats kati ya hapa na pande hiyo ya Garissa. Tukaingia kwa hiyo maji tukazama, tulipata shida mingi kwa sababu pale maji ni deep sana, alafu iko na nguvu, hata ukipata ardhi kusimama ni ngumu. Na kuna miba, mamiti za miba zile kali kali. Tukajitahidi sana, tukapata shida mingi, tukafanikiwa na Mwenyezi Mungu, tukapata watu 4 jana kufikia jioni. Buch jotend migepe ogolo chik ne oganda ma odak kuonde ma midhiero nyalo timore mondo wuog kuondego ei thuolo mar seche 48. Kaluwore kod romo mar buch jotend migepe manochwoye kom kod jatend piny William Ruto, jotend migepe ne oyudo lipot ma wuok kuom bad migawo mochung'ne koro chal kor lwasi ma biro kata ma yango kaka kor lwasi biro chalo ndalo mabiro, kendo fwenyore ni koth mapek pod biro. Kaka okang' mar thiro midhiero mar pi oula mosekelo lal mar ngima kod mwandu e gwenge mopogore opogore pacho ka. Piny owacho yango kenge mag thiro midhiero manyalo medo neno poni koth omedo chwe thurka. E kinde romo mar buch jotend migepe manobage par loch mar jatend piny Nairobi kendo chwoye kom kod jatend piny William Ruto, buch jotend migepe ogolo chik mageto reso ngima jopiny kod mwandu kaluwore kod midhiero ma ikelo kod koth gi muomruok mar pi oula. Gilero ni bede migepe mag piny owacho osetimo nonro kendo yango kuonde ma midhiero nyalo timore e gwenge ma thurka e kindegi mag koth. Romo nogolo chik ne ng'ata modak machiegni kod yewni, bed ne gin mag ji giwegi kata mag piny owacho kod gwenge ma pi oula kod sienyruok mar lowo thoro timore, mondo dari seche 48 ka kuondego bende oting'o kuonde thidhia kod kuonde ma ore kale. Piny owacho luwo ni ji mibiro dwaro ni mondo dar ibiro mi wach kiny tarik 1 dwe mar 5, kendo ni sirikal oseyango kuonde jot mako jolo ma ibiro tere jomodari michgi kaluwore kod midhiero mar koth. Chikno yango ni ji ma ok bi yie wuok kendgi kuonde ma koth nyalo kele midhiero ibiro dar gi thuon. Buch jotend migepe ogolo chik ne tend loch nanga mondo ti kod apisas mag counties kod riwruoge machiwo kony neno ni chenro mag reso oganda otimore wang' sa, kendo ni apisas mag arita kod NYS biro tiyo kanyakla mar ni oganda oluwo chikego kaka oketi. Yewni moseyangi ni medo pong' kendo kalo kama owinjo bed ni pi gi kiew ting'o masinga kod kiambere. Kaluwore kod midhiero mar pi oula ma Nairobi, buch jotend migepe ogolo chik ne ng'ata modak mita 30 kowuok e wang' aora mondo mi odari seche 48. Lope mani machiegni kod aore koro yangi ni biro tigo e gero udi ma oganda nyalo chokore kata ma oganda nyalo rome, kuonde yweyo, apeyni kod chenro mamoko mag dongruok ma itayo kod sirikal. Koro mogi wasudo pod wane motende kod weche mag pi oula gi koth mamedo chwe pacho ka. Jopiny kar dak ma Kapuothe kod alwora mare mayudore kar chung' od bura ma Kisumu Central e kaunti ma Kisumu koro chayo kendo seyo tend kaunti no kuom buono ywakgi kendo weyogi e paro mawitore e kinde ma gikale midhiero mar oula. Jopiny go lero ni tend kaunti kokale apisi mar maneja mar boma ma Kisumu yande ne olimo gwengego kendo singo mar gero hinga yawo thoth aoche e alworano kaka achiel kuom yore mag yawo ne oula manyaka gie sani pod ogoyo tach e alworano. Kaluwore gi jodak, oula mamol koa aora ma Nyamasaria romo gi oula mawuok e aoche mamoko, to kaluwore kod diny margi ka gichomo nam, teko mar oulano yande obaro ohinga kendo dhi nyaka kuonde dak. Nyaka sani jogweng' ma kwan gi ohewo 700 dhi nyime kod jot e sikund primar Mananga. 7 days. Chakati chang'wen nyaka ne mande makawuono pok wanenogi. Koro ne chunowa wan wawegi kaka jomodak Kapuothe. Watongo yiende ji kaendi makata wan idhi kata tuwe wan kese wegi dwaro pesa mon wakongo daik mane obaroreni. To jatelo mora pokongo mi wakata kon kata dichiel. Inga nobiro to kuonde maricho ne okoloso. Emwaywago nyaka sani. Wang' nam to yudinre gi kucho kako dhi nam pi biro to duogo. Onge kako dhi wang' dunga direct
to onge gima jogo ja sirikal moro amora osebiro mowuondowa. Nucho ritogi mande, waritogi kawuono pod waritogi arita. Koro nopenje kata mwechemewa marwa maduong' mani malo kaje kati government. Iluongo nyongo monego bi e ground. Kech ka bala wanga no biro to ng'anyo ota nodok malo. Wanonge rieko moro amora mobiyo mewa kanyo. Nyakoromo gi riwruok mar ji mane kod ng'ol e pacho ka UDPK okwayo sirikal mondo orure mapiyo e reso ngimagi e kindegi ma oula kata kindegi mathoth giyudore kama tek nimar ok ginyal ringo masira ma ojukogi mag oula. Giwacho ni kinde duto ma masira timore pacho ka ok dewgi kendo ok migi resruok kaka ji mamoko. Gichiwo ranyisi mar moko kuom gima onge kod nyalo mar neno kata mago ma onge kod nyalo mar wuoth ma gikone yudore kama tek nimar masira jukogi kar tiendgi ma ok ginyal ringo. E wi mano gidwaro ni sirikal oket rameny mar ng'eyo kuonde ma gintie kendo many yore mag resogi. Even when we were looking at the commitments that we made in the Global Disability Summit, the risk mitigation aspect was one of the issues that we highlighted, and right now we are actually seeing it come to play. Imagine mtu kama mimi niko kwa wheelchair. Place kama iko na mafuriko, mimi nitawezaje kupanda kwenye paa? Sitaweza kupanda. Ama watu wakijiokoa kuswim and wajitoe nje. If someone does not come to my rescue, I will just die there. Because I cannot, I don't have any mitigation way of removing myself from where I am. Majority of us come from a humble background, poor background, and Nairobi, those of us who say Nairobi live in informal settlements. So we have been, for example, had an issue like in Mathare, so sad that some people lost their lives. So just try to imagine a person with disability in that state. Nakoromogi diponi in jalo modak kama pioula samoro nyalo kele midhiero. Nitiere gwenge mathoth ahinya mong'ere kod weche mag pioula kata koponi odeko ni pok otimore to samoro nyalo timore ka diponi ni tie okenge manok oketi e kinde ma okalo mane pioula omonjo go. Gin gwenge ma bende yudore Kaluo kod gwenge mamoko. Bang' fwenyo lipot mogol kod jokor chal kor lwasi ne koth mapek dhi medo chwe pacho ka. Nyalo miya pachi nambari 36000 kendo bende indiko na kokale Facebook mar Ramogi TV Kenya, bui mar YouTube ma en bende Ramogi TV Kenya. Subscribe kanyo kendo miya pachi kotende kod weche manyien makoro sani wakela ahinya komakore kod weche mag thiro midhiero ma ikelo kod pong' mag aore, muoch mag yewni ma samoro pong' mokalo kiewo kaachiel kod koth ma bende golo pie gode kendo oula ridore kuonde ma ji odake kaachiel kod chirni kata bombe. To kopogore kod mano bende nyakwara Ramogi duol mar buj jotend migepe bende ogolo wach kawuono makoro yango ni ng'ata ma odak machiegni kod yewni yaw moro amora bed ni en yaw mar sirikal kata mar ji giwegi, samoro en mar oganda mane ji oriwore gweng' to kunyo yaw jomodak piny mare ma samoro kopono muomo to nyalo kelo negi midhiero. Koro ogol chik ni ei seche 48 mano ndalo 2 ok owinjo bed ni gin kanyo, to joma otamore dar kigin giwegi motamore yie mondo gidar kendo giwuok kuondgo, sirikal ogolo chik ni gin jok ma koro inyalo dar gi thuon kendo wacho ni jok modak mita 30 wuok e wang' aora gin jok ma bende winjo bed ni dar kendo wuok kuondego nikech gin kuonde ma pi kopone omuomo to nyalo chopo machiegni kendo nyalo kelo hinyruok mar ngima kaachiel kod lal mar mwandu. Omiyo mago gin moko kuom weche ma sirikal ogolo sani kendo sirikal medo keto kenge mag neno ni othir midhiero kaachiel kod masiche ma idhi kel kata minyalo kel kod koth makoro koni pod nyalo medo chwe e gwenge mopogore opogore pacho ka. Bende par ni e kidieny mar 2 mar twak marwa wadhi bedo kod Senator ma Migori Eddie Oketch wadhi wuoyo godo ahinya kotende kod budget moketi ne midhiero matucho apoya nono e piny owacho mamalo kaachiel kod mago ma counties mar to bende gin budget mosetimo tijgi e yo makare. Gin ang'o mowinjo bed ni jopiny ng'eyo to owinjo bed ni tiyo kodgi e kinde machalo nade mar geng'o, reso kod duoko jopiny ngima mane gintiere bang' koponi masira osetimore. Gin weche ma wadhi wuoyo nyakwara Ramogi mago tende kod weche mag budget ne masiche koting'o masiche mag oula madhi nyime e pacho ka kendo mosebedo katimore nyakwara Ramogi ka sirikal koro medo golo duondgi kendo chike madhi gayo midhiero manyalo medore kaluwore kod medruok mar koth e gwenge ma Thurka. Nyakwara Ramogi aneno ka Jaro Soja bende wacho ni en yo makare kendo
Wacho ni atimo mos ahinya Ilojo Kogalo ne jok ma masira mar pi ose nyoro. Wabeduru motang' kinde mag koth kinde gi makoth ng'eny. Mano Jaro Soja Gor Mahia 001. Erokamano ahinya Jaro Soja. Wilberforce Otieno wuodu Riri mano North Kanyamkago bende koni ji mondo bed motang' kinde gi mag koth nikech nitiere moko mineno kod wang' kendo ji koro kik tho moro amora e pige mopong' nikech pi nyalo bet ni oting'o gimoro e iye. Mago gin weche ma imedo kel Kanyakwara Mogi. Wadhi nyime kod weche manyien. Ahinya kutende kod weche mag pi oula. Riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni pod ji mamoko ma ok tin ne 84 imanyo e kar masira mar oula manyotimore Mai Mahiu. Jatend Kenya William Ruto ne otimo limbe e alworano kendo yango ni jolweny dhi konyo e menyo mar ji. Kanyaka sani Ruto wacho ni ji 48 osetho e masirano. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambagalero, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua manyoli mokono to nyoyango ni maromo ji 71 osetho e masira makamano. Moingo seche 48 kamenyo dhi nyime ka geno duono kuom familia mapok oyudo ringre mag anyuondgi. Mane oula ne oywero. Sirikal kata kamano osechiwo kwan mogwenyore e wi ji mosetho e masirano. Motelo kawuono jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane oloso kod nyakalondo mar Inoro FM olero ni midhiero ma Mai Mahiu nyoka ngima ji 71 kanyo kamenyo mar ji mamoko pod dhi nyime e kwan mochiw kod jatend piny William Ruto to lero ni ji 48 ema nyotho e masirano. Najua mmepoteza watoto wenu, watu zaidi ya 48 kufikia sasa wamepatikana kama tayari wamefariki, wakiwemo watoto, kina mama na wasee. Kata kamano, riwruok mar Kenya Red Cross to yango ni ji 48 nyotho ka ji 84 to pod imanyo. Magi timore ka jatend piny William Ruto mane otimo limbe Mai Mahiu okoni kaluwore kod masirano osechiko migawo mar lweny mondo odonjre menyo mar konyo yudo ringre mag ji ma pod ichichgo ni olal to koulano ywerogi. Nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana. Ruto wacho ni maromo ji 100 osethiedhi kendo we thuolo kowuok e ute mag thieth kaka Naivasha, Kanyakla kod Kijabe e kind mamoko. Wale wote ambao walikuwa hospitalini tangu juzi, karibu watu 100, wengi wametibiwa na wametoka hospitalini. Tumesema pia tutagharamia any medical expenses, hata kama mtu alienda private hospital, tunataka tujue wenye wako county hospital, pia hizo tutagharamia. Jodak wacho ni oulano nyomo jogi kendo ywero puothe yiende kendo kata mana jamni nyoulano bembo kod pek mocho yweyo gweng' manyaka sani kwanye mana ringre. Sasa mimi kwangu nimeruhusu watu 8. Madhe ako hospitali, sistangu ako hospitali. Sasa hiyo family ni yangu, imenigusa juu hakuna mtu wa nje, watoto wa sister zangu, sister yangu na sister indio. Giwacho ni pige nyogudore rogo kod bugni magreru kendo chokore otogoro bang'e oulano metni maduong' kendo lal maduong' ema koro gikwano ka giteng'o lwetgi. Jok motony wacho ni pok ne gineno gi wang'gi gik machal kamano kendo dong' karapar ne higni mabiro. Gilero ni gionge kod kuonde dak kendo kata mana sikul magidakie gi sani ok ong'ere ni dhi chalo nade mbele. Tumepoteza vijana 3 na wasichana 4 na mama mmoja na msichana mmoja 16 na 28, miaka 8, miaka 4 na miaka 4, 2 years, 1 na mwaka mmoja na miezi 6 na 8 months. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Nyakwara Mogi wakawo yweyo marwa mokwongo dakika 20 bang' saa 1 mar odhiambo. Otieno Small kawuok e yadh ngima Ramogi neno maler ahinya Migori to amedo
goyo mos ne jo Kenya moyudore masira mag oula ogore kuomgi. Erokamano Ramogi TV chopo nomelera nyaseme kurwenje katimo mos ne ji duto makale midhiero mar oula. Hawi maber odhi ne Wilfrida Arindo mar Oyude. Erokamano ahinya. Kasto Antom Ogoyasure intiere Nyakach wacho ni daraja ma omuomo mukore kaka nyithindo dhi kadho kadhi e skul wan pod wakia. Mosura ahinya. Ramogi TV neno malera ahinya nyoni anko bwae kendo waneno news mos ahinya. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Kasto Ouma Biu kawuok kaka chieng' Ward 7 wacho ni kwayo jomodak kuonde maricho mondo mi odar kendo owuoro mana ni to dipo ni Ruoth Nyasaye dwa ketho piny kod pi. Okay, mano wach ma en bende wacho kanyo. Ng'isna jok modak nyal kiny ni gidar chon giwek rito kony mar sirikal kod ngimagi. Owaka Ochola kawuok nyal kiny wacho kamano bang' sirikal golo oteno. Nyako Ramogi ina mondo kaw yie mana mapiyo piyo, par ni pod wabiro bedo gi twak e telo mar ariyo gi kindeni to wakaw yie waduogo gi weche mamoko manyien. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula opwodho od bura mondo dhi nyime gi twak ewi paro mar techo oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi
Wetangula olero ni paro makamano michwalo kod jaod bura ma Bumula Jack Wamboka ne oluwo chike duto madwarore golo e apisi jatend migaono. Linturi tudo gi weche ma otenore kod tiyo marach gi apisi ahinya to wach mar mbolea mabandia. Jafwambo marwa Chris Owino kolona matut wachni. Pur mane ousne gi mbolea mabandia osechako chieno jatend migao mar pur Mithika Linturi bang' spika mar od bura Moses Wetangula goyo tik paro mar thicho oko Linturi e apisi. Ka opodho paro makamano ma ochwal kod jaod bura ma Bumula Jack Wamboka, Wetangula olero ni Wamboka okalo chike duto matayo od bura e wi chenro mar golo e apisi jatend migao. Honorable members, consequently I find that the proposed motion by the member for Bumula meets the requirements of Article 152 of the Constitution and Standing Order 66 as to form and the threshold required for a member to move a motion for dismissal of a cabinet secretary. E bura mare ma oser lwedo kod jod bura 110, Wamboka seyo Linturi kuom dhi ataro kod katiba, ketho chik, kaachiel kod koso bidhruok e apisi. Franklin Mithika Linturi from the position of cabinet secretary for gross violation of Article 10, 46, 75 and 201 of the Constitution, the Leadership and Integrity Act 2012 and the Public Ethics Act 203 and for gross misconduct. Kaluwore gi chike matayo od bura e wi golo e apisi jatend migao, paro mar thicho oko jatend migao nyaka sir kod jod bura 88 eka inyalo pedhe e nyim od bura. Kata kamano, paro mar Jack Wamboka ne osir kod jod bura 110. Bang' spika puodho paro makamano, ohinga mochomo paro mar Jack Wamboka en yudo sir mar jo od bura 117 chieng' tich ang'wen jumani mondo ochwale ni komiti moyiedhi mar ji 11. Upon approval of the motion, the House is required to appoint a select committee of 11 members to investigate the matter. A third of all the members of the National Assembly, which is 116.3, rounded off to a whole member. The motion shall require the support of 117 members for it to be referred to a select committee for investigation. Komitino mar ji 11 gi ndalo 10 mar kolo seyo duto mitudogo Mithika Linturi motelo ne kawo chung' margi. Ponono ni komitino otamre puodho seyo makamago, paro mar thicho oko Mithika Linturi biro rumo gi kanyo. E komachielo, ponono ni komitino oyudo Mithika Linturi kod ketho, gibiro chwalo ripot margi ne jo od bura mondo ogoye ombulu. Mithika Linturi biro dhi pacho, ponono ni jo od bura 175 ogoyo ombulu mar tere dala. A resolution requiring the President to dismiss a cabinet secretary must be supported by a majority of the members of the National Assembly, which is 175 members. Magi timore kata odoko ni Mithika Linturi to nyocha onyiero paro makamago ka othiano ni okoluoro ng'ata ng'ata nikech jatend piny William Ruto ong'eyo adier e wi wach makamano. Mibadhi mar mbolea mabandia ne ogol kod jafwamb weche mar African Uncensored John Alanamu kod kweth mare bang' yudo ywak mag jopur. Korka kore, Linturi to pod omo yie piny kod wang' matek ni onge mbolea mabandia e pacho kae, kendo pimo weche makamago kaka weche ma onge korgi kod atachgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Akoro mogi wamedo dhi nyime gi weche manyien ka koro wang'yo motenore kod weche mag kuyo kama jawer mar wende mag Nyasaye Florence Robert Nyasaye okawo jawer mar wende dholuo mag Injili Florence Robert owito ngimane odiochieng' ma kawuono. Florence Robert ma ong'ere kod wende mag dendo Nyasaye owito ngimane odiochieng' ma kawuono. Familia mare oyango ni gibiro chiwo ler makende e wi tho mar jawerno. Ma report ma awiye yango ni osebedo kod del malit magikone to kelo tho mare. Roberts ong'e kod wende kaka Kikikala, isebedo jakora e kin wende mamoko. Jower wetene kod johera mage dhi nyime kod ywage kokalo e kuonde tudruok mopogore opogore mag mbui.
Mad Nyasaye med hoyo chuny familia mal Florence Robert kachiel kod jowere duto anyuola wede kod osiepe mage. Kawadhi wach mabende omulo achiel kuom wani ringre jaduong' Joshua Oko ma en wuon jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko ne wiki kawuono dalane manitiere adiero e Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Jotije mag Royal Media Services ne ochopo mar kuyo gi familia mar Oko kendo konyogi e ko ringre jaduong'. Jachung weche Jael Lieta kod Alan Obiero ne otelo ne kweth jofwambo ma bende ne oriwo kodaka mago mawuok e tesende mamoko. Osenindo jaduong' Oko opar kaka jago mane jambola kendo mane ni kod chuny maber. Ringre jaduong' Joshua Oko ma en wuon jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko ne wiki kawuono dalane ma Diedo Nyakwaramogi e kaunti ma Homa Bay. Orang'eni olit ahinya to chutho ne joka Oko, ne joka Sum, ne joka Moyo, to gi ji duto makawuono yoro kaendi. To kata kamano an appreciate ni jaduong' ne en jaduong' marieyo wach, jaduong' mong'eyo wuoyo, jaduong' madimbo wach, jaduong' manigi puonj. Koro en lit ne family ni wawito jaduong' makamaendi. To komachielo bende en mor to celebrate life ne nyaka nodong obed kodwa ma wadong mogik sama kama. Mosuru kendo magi mag Nyasaye mana kaka ne bicho wacho mane kama waduto warieyo. Watimo mosa Oko ang'eni poko budho kane wantiere kendi ka wako mama sani e wabiro wako baba to mago duto mana kaka iwacho ni en chendo mar Nyasaye to wan kaka dhano wabedo gi lit e chunywa. Kik ibed gi luor bedo gi lit e chunyi nikech nyaka wakale to kisetieko misewinjo lit mane makori wacho ni koro we achangi mondo ngimo dhi nyime. Ngimo dhi nyime ne in kod familia mari duto te. Sirikal ma Siaya ochako chenro mar kwano jotije mag lwedo ma ong'ere kaka casual laborers. Migao ma otelo ne chenro mag sirikal ma Siaya oyango ni gitimo mar ng'eyo kwan mar jotije go hie. Jagoro mar kaunti ma Siaya Joseph Ogutu oyango ni nonro makamano bende dhi konyo e neno ni mibadhi ogol oko chutho e sekta no kendo osara ochul mana jogo ma opuodhi. The objective of the headcount was to ascertain that the county government of Siaya is getting value for money in terms of wages paid to the casuals, and also to right size the number of casual workers engaged by the county government in the various departments. Today we were carrying it out in Siaya, Alego Songa rather, Bondo and Rarieda constituencies, and tomorrow it will be conducted in Gem, Ugunja and Ugenya constituencies. Dial *487*3# to get this song. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre donje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences.
Mimi kwa majina naitwa Esther Kabunda Majimbo. Naishi Matanomane, kijiji cha Sabasaba. Niko na issue ya binti zangu wawili waliomaliza darasa la 8 na hawajaenda shule. Naitwa Eunice Mapenzi Majimbo. Nilimalizia Madamani Primary. Nikapata marks 329. Nikaitwa Ganze Girls. Na sijaenda shule kwa sababu mamangu hana uwezo. Nimejaza mafomu ya basari, nikajaa ile scholarship nikajaza, lakini sikufanikiwa kupata. Kusaidia watoto wengine kama mimi, tuma SMS neno elimu kwa nambari 29888. Nokoromo giona joche mag tuke tim mar Kenya mag jotugo mag adhula e kidieny mar wakeni ma higni piny 17 dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag manyo tiko mag tuke mag piny mangima e kindgi kod tim mar piny Ethiopia. Kenya biro chako tielo mokwongo mag tukego e piny Ethiopia chieng' tich abich tarik 10 dwe manyien, kapok tielo mar ariyo obagi e pacho ka tarik 19 dweno mar abich. Jotugo duto mane ogwel oseriwore gi timno e kar timo orako ma Kasarani. Timno biro wuok e pacho ka odiechieng' makiny. Jaloch e kind Kenya kod Ethiopia biro donjo e tielo mar 4 kaka kendo gibiro rakore kod jaloch kata jaloch e kind tim mar piny Djibouti kod Burundi. Tuke mag piny mangima ma jotugo ma higni 17 e kind wakeni ibiro bagi dwe mar 10 e piny mar Dominican Republic. We have everyone in camp. All the key players from the school teams are here. So we have a good team from schools, Talanta Hela, Chapadimba. So we are hoping to build a very strong team that is going to compete against Ethiopia. Giko tielo mokwongo mag weche manyien mag duol Nyakoromogi. Tielo mar ariyo en twak ma bende wendona Senator Eddie Okech. Senator ma Migori Nyakoromogi osedonjo ka odago kod mbaka mana bang' nyiriri machuok kende. Thuolono duto te wasebedo kod jaloko mara Wilson Ochoka. Okawa ne yweyo ka oduogo to twak marwa kod Senator ma Migori Eddie Okech. Kik idhi mabor Nyakoromogi. Weche mulo weche mag masiche mag oula kaachiel kod omenda moketi mondo rakruok godo kod midhiero ma kamago. Manaka. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
Baya, tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata kadiera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi. Twak marwa mara duol chakore sani na nyisi ni an Kailo Trevor Umbija nyakwar guoko cha pesa. Koro odani wachaka ne twak marwa kod seneta ma Migori Eddie Oketch, ong'ere kaka Muok Ratego. Nyakwar Ramogi en seneta ma bende wuok e piny Luo kendo nitie od bura mar Senate weche mag opok madhine counties, weche mag omenda gi bende ging'e ahinya e Senate. Kopogore kada od bura mar Senate no bende gin machiegni kod od bura ma malo kata miluongo ni National Assembly, gitiyo e yo mar gamruok te tije mamoko mondo ne ni piny owacho riembe yo makare kendo duto te to dongruok ochopo ne japiny. Eddie Oketch ni pod en jatelo ma luorore pinje komedo sumo paro ka kod kacha. Nyocha kanjo wuok e piny moro ma oloka kocha pani en Amerika. Eddie machiegni piny Amerika twak mar skol ma bendi luonge yawuoyi ma wigi otimo jere mondo dhi ogoye mbaka kaka piny chale weche mag dongruok. Kian ang'o manyien mibiro goro ne Kenya kiwuok kechina par in mani wuok e piny mar Afrika. Kichung ne piny Afrika e romo machal kod ma kamano. Ang'o ma timore manyien ma inyalo duogo ne godo piny Kenya? Iduogo yudo ka koro piny Kenya masira kindake koro jindakore e Kenya ka. Mokwongo bati wakaw thuolo ni endi mar goero kamano kuom duogo. Skol en pinyno en program no endo mane matemo kelo jotelo mopogore opogore matemo dwaro solutions ne weche go matheko mogik e piny mangima. Iyiero ji matin kabisa kaka koro higa ni ne giyiero ji 34 ma jogo gin jogo matemo tiyo e migawo mopogore opogore, obede migawo mag siasa, obede migawo mag ohala, obede migawo mag NGO mang'iyo ni weche mag piny gi eki, obed climate change, yes, obed midhiero mag international security, obed midhiero mag cyber espionage. Jogo eko matemo yudo ne ji solutions ema school kao tutiegoru e network no endo tutemo matek mondo medo konjo
Koro an atiegora kanyo endo e weche go mag pidho yien. Okay. Nikech an gi programs mag pidho yien Migori. Koro idwa atem mondo akete e gwengewa manyalo konyowa gi weche mag climate change. Reso kor lwasi ni en gima kore miyo pek ahinya. Kabisa. Okay, machiegni mano bende momiyo wan ka. Nikech gik matimore tinende ni timore nikech lokruok mosebedo e chal kor lwasi. Joma thoth wacho kamano ni samoro koth mabiro sasa, oro ma bende biro sasa. Biro nikech koth kata lokruok chal kor lwasi. Gi kinde ni ji mathoth osewito ngimagi senator. Kendo joma ng'eny bende mwandu gi olal. Nyaka kama owuoye nitie joma pod manyo wedegi ma pod ok ong'ene gi ngima kata samoro pi olal kod ngima margi. Pod en achiedh nade gwenge mopogore opogore. To jakor chal kor lwasi wacho ni koth pod dhi medo chwe ahinya to tich abich mar juma ma kor wadhie ni. Samoro nyalo bedo mang'eny ahinya gwenge ma kadho nam chumbi to ma ok nyis ni odhi bedo maonge gwenge mamoko. En ang'o minyalo wacho kaluwore kod lokruok ma koro oseneno ni nikech chal ka gima isefwenyo ni nitiere lokruok kendo idwa ni mondo mi itimne gima iluongo ni mitigation kata keto kenge manyalo reso kor lwasi. Ang'o ma inyalo wacho e wach mag masirani? Kamano kapok adhi matut e weche go eko, bati ka nyicha onge ne masira omako kaka jokanyanam ma an kaka achiel kuom senators ma Nyanza kendo kaka wuod Migori kendo kaka ma wuod Onagi. Ok adwa weyo moka kawo thuolo ni endi mondo agone Onagi duto te mos makende kaachiel koda anyuola gi jodala jaduong' CDF marwa Ogola Francis. Nikech ing'eni telo maduong' mosebedo go Kenya ka endi mogik ne en ga vice president, kasto aparo prime minister no ayudo, kasto CDF en telo no endo mar adek maduong' mogik. Omiyo wan kaka jotelo ma Nyanza pok waweyo wach ni endi mayot. Kendo kaka jotelo matindo puro da mondo wach ni endi matek kabisa kendo ageno ni chieng' mo bodu watwake wach do. Right. To gi santa da kaka thuolo no kende mondo makende mondo agone Onagi duto mos makende. En gino ndo puro mako chunya. Tagadiri puro mako chunya Onagi bende matek ahinya. Nyaka ncho wit CDF ok en gima wacho ni koro ne osekowe koro odhi adhiya. Gi chuny motur kamano endo bende we akaw thuolo ni mondo agone jogo e koduto tema owito jogi kaachiel koda mwandu gi e masiche mag oula madhi mbele e Kenya mangima. Ang'eni ng'eny gi timo dala ma Nairobi kaendi ma bende jowa nitiere to jo Kenya bende duto wan to wan jo Kenya to kaachiel gi jomoko bende nigi masiche gi kor gwenge wa madala. Ok en gima yot bati mondo mi ichiew kata koponi ok iwito ng'ato ni koro ichiew tiwuok e odi idhi ninde koyo koth chwe kata idhi nindo kumoro ma gala e par oko ma otino mang'ich gudo chieng' bende ka samoro chieng' chami to kobe goyi oko. Omiyo chunya lit ahinya kaneno ka jowa nigi kuyo mang'eny kendo lit mang'eny ka gidhi e masiche gi eki. Omiyo adogo negi mos gi duto kendo hope ni sirikandwa ma kor gwenge kaachiel koda sirikandwa ma malo biro dhi malo bo temo matek mondo mi oked gi masiche gi eki mondo wane ka konyo jogi eki. Kwasewacho kamano endo daher mar wacho ni wach mar midhiero moneno ma dho ngere luongo ni disaster ok en gima nyien. En gino endo ma kinde ka kinde timore. King'iyo kipo 1998 kane poro tindo kabisa ne nitie kodh El Nino kendo bang' mano endo wasebedo gi masiche go mang'eny mabiro machalo koda magi eki. Koro gima nyien sani en sirikal ok en midhiero gi eki. Manyiso ni sirikal ni ga nyien to sirikal no endo bende kako ong'iyo weche mag midhiero gi eki bende nyien. Tapani mane kuma shida nitie. Nikech kwachako gi gi sirikal mag gwenge. Yes. Ing'eyo maber ni an kaka senator ma Migori County ka sirikal mag gwenge dhi marach ta wuoyo motegno sawa sawa. Kendo nyaka ndiko warua mapenj kabisa. Sirikal mag gwenge e weche mag masiche gi eki nigi teko mar loso chenro manyalo dil gi masiche gi eki ma dho ngere luongo ni emergency. Omiyo sirikal mag county ka sirikal mag county omi teko mar chako gima luongo ni emergency fund kata mwandu go eko ma giketo ma koponi gima kama otimore masira ma kama otimore mora onya bedo mar oula, onya bedo mar earthquake, onya bedo masira mar terrorists, onya bedo gimora mora manyalo timore. Masira moro motimore kor gwengewa ma mokeli gimora mora omigi teko mar loso agulu moro maginyalo bedo ni ginyalo respond go. Koro teko no endo momigi idwaro ni pesa te magichoko
mago eko mag choke kor gwengewa Yes. to gi pesa ma sirikal mamalo miyogi gitemo mondo giket 2%. Atamalo iluongo ni atamalo ariyo. To 2% no king'iye kuom ranyisi kaka koro Migori County kuma wuoke budget wasani ndi wasetemo matek ma wayudo gimoro 12 billion 12. Ko billion 12 ndi koponi governor marwa gi joge wa duto te otemo matek moketo pesa tenge to biro gimoro 240 million. To koro opogore Nairobi nigi budget maduong', koro mare bet buk matin. Gi county opogore. Koro doni pesa go itiyogo e yore machalo koda Maindi. Lakini shida mwasebedo ka ng'iye Senate maduong' en ni pesa mawuok malo samoro budho kendo biro opogore. Koro samoro ka governors magwa nigi tich matek ahinya king'iyo wachno endo mag disaster response and management and preparedness. Nikech ka midhiero gi biro to pesa samoro odioga dweche adek. Ido ka governor dwa penje ni yawa dweche adek gi kane pok wach moro biro ni masiche gi dhi bedo. Ere kaka dwa tiyo gi pesa. Koro ka samoro pesa gi ira tigo ochulgo japuonj. Kata pesa gi ira mondo otigo mondo ochulgo dakteche. Kata pesa gi ira mondo otigo mondo losgo kuma makethore ma ok weche mag midhiero. Koro the first thing manyaka watim wan kaka senators kendo wajumbe mantiere buche mamalo en ni nyaka wared ne sirikal mamalo motegno mogik mondo mi pes duto te mag county ochope wang' sa to gichop giduto. Eka inya timo kode gimiluongo ni planning maber ma kama sira kama gibiro kata madhiro kama gibiro to yudo ka pesa ne ok otigo yo machielo kata pesa ne onge agudo. Mano e shida maduong' kabisa ma counties nigo. To kata kamano an kaka Eddie Muok pe bende aparo ni wach ma masiche mag kamano gieki midhiero duto te mwaneno maluongo ni disaster gieki chalo gi lweny. En gino endo makomako piny to en gino endo ma en gima ratego mana kaka dang' ikawo ni lweny moro monjowa. Nikech disaster kata midhiero gieki gin gigo eko makawo ngima ji kendo ketho mwandu mag piny. Koro nikech mano number one priority en sirikal mamalo nyaka bed motegno e yorgo eko mag geng'o weche mag masira gieki kata deal go gi weche masira gieki ka gitimore. To gima waseneno sani endi en ni sirikal mamalo pokawo disaster ma serious. Ok gikawo weche mag midhiero gieki kaka sirikal kawo weche gieki matek e lwetgi motemo mondo deal kodgi kapok gitimore kata gisetimore. E Kenya ma ji nitiere sani kopogore kod sirikal manitie sani wanyalo ng'iyo nikech masiche gi osebedo katimore e kidienje mopogore mana kaka iwacho ma oting'o nyaka midhiero mar tuo mar COVID-19 manobiro ma bende nokelo pek e weche mopogore kendo thiro uchumi mar pinje. Kanye ma kaka jatelo samogo mbaka ka samoro uoyo ng'iyo ni omenda gi to waseketo gi winjo bed ni gichopo ne counties winjo bed ni gidong' e sirikal mamalo mae gi winjo bed ni gitimo. Kanye ma piny osebedo ka time both ahinya ma samoro dwani mondo miridi e weche en keto ikruok chiwo milome koso rakruok kod midhiero ni sama koro setimore. Ing'e ni pesa mabiro e county e wach ma deal gi masichni gieki kata midhiero mwaneno gieki king'iyo agulu mar sirikal te pesa matine mogik. Kuom ranyisi kawuono nantiere e Senate ne watemo mondo wapog pesa e kind sirikal mamalo gi sirikal mamwalo. Sirikal mamalo nyicho wacho ni gidwa mondo gimi sirikal mamwalo bilion 391 ema wawuoye kawuono e Senate. Kasto sirikal mamalo dwa mondo dong' gi trilion 2.9 ma gidhi choko. King'iyo kuom percentage mare tiyudo ka sirikal mamalo dong' gi 86% mar pesa no. Sirikal mamwalo kawo mana 13% kende. To odwa digo weche mang'eny duto te. Koro wach mar rakruok gi masira kokone prodong' gi sirikal mamalo. Mana gima nyaka wang'e mokwongo. To kanyo ma sirikal mamalo osejwang'e jopiny kata osefele. Dho ngere wacho ni nitiere migepe 5 ma nyaki tem matek mondo iketi kidwa mondo idil gi weche mag midhiero. Namba achiel ngima dho ngere luongo ni preparedness kata ikruok. Ikruok tende ni iseng'e ni masira dhi biro. Koro ere kaka inyiso jou ni masira ni dhi biro to dhi biro okang' machalo nade. King'iyo na mana Amerika kuno chonde ndalo moko ka ng'ato nyisi ni nitie hurricane mabiro miluongo ni Katrina kata hurricane machalo kamaendi to gimodhi timo chal kamaendi. Koro ikre uru kamaendi imiyo information machalo kamaendi ipuonjo ji
manyis ji ni omera un wuoguru kaendi udhi kuma chal kama ineno koro ikokre ko te miyo japiny ikore ong'e ni gima kama kama endi dhi timore. Sirikal mamalo pok oketo pesa e yo makare, to pesa to nitie, pok iketo pesa e yo makare mar temo ng'iyo ni masira mane madhi biro to dhi biro karang'o, to kosebiro karang'o to ere kaka wanyiso jopiny ni mae gima dhi biro. E gima dho ngere luongo ni early warnings. Koro early warnings no endo koseket ne japiny to japiny ikore maber wuon kong'eyo ni gima kama dhi timore. Kuom ranyisi kane nineno gima otimore Sindo, oula mano biro Sindo, koth no kochwe Sindo, to oula no endo wa malo. To nitiere kata mana jogo eko ma jorieko manoseneno kaka kodhi dhi chwe to kuonde mantie piny kamaendi koth dhi biro kamaendi. Nonego bed ni sirikal osego milome mokonyo josindo. Mano ok en gima nyaka kedo kuom Gladys Wanga kaka gavana ma Homa Bay. En gino endo ma teko mar predicting oula no kadhi timore en nguvu no endo ma sirikal mamalo mani kode. Koro wala namba achiel kuma sirikal mamalo osefele kabisa. Tindo kata seche moko ka jogo eko mariek kata jogo eko mawacho ni joma nigi lony e weche mag ng'iyo weche mag midhiero gi eki ogo mbaka sirikal owuon kwedo wachno. Noneno kaka kirwa maroma sani onyise ni nino nyabiro sindalo makama to kopono leo to nyaduogo duche machalo koda magi eki. Bang' dwe achiel tinyo ka jatend sirikal mamarwa ma chief commander in chief of defense forces wacho ni en oselemo ne olano endo koro El Nino onge. To koro waneno masirano machalo koda maendi. Ineno ka Sakaja bende ma gavana ma Nairobi nowacho the same thing ni wan waselemo ma koro giniendi koro onge, koro bedo gi kwe. To pesa manoket monego itiyogo e wache masechego eko koro odhi otimo ang'owa ji obalogo. Mano namba achiel. Yes, Eddie kidhi mbele ibiro nyiswa kaka unono magi nikech wacho ni pesa moro nitie manoketi gicha nokotimore to ng'ato oluchore kode kamoro. Ma titime ang'o kaka od bura ma bende nono kaka counties tiyo. Poni pesa ni nodhi ne counties nikech nitiere gima kizungu luongo ni mapping. Iketo iyango wenge. Ne kowuok e kona ni nyaka kona ni midhiero ma kama nyalo bire to nyalo timore e rang'iny maromo kama. Magi gik manyalo kethore kata mae kaka kethruok nyalo bet. Be usetime gimoro mwacho ni wadwa nono kaka omenda manomi counties thuolo manola ni El Nino mokwongo dhi biro ni otiyo mondo ng'eni kata koponi makoro wacho ni pesa ne onge ni samoro sirikal nodeko gi pesa to machacha notimo ang'o. Magi be usetimo. Mano wasepenjo inyalo paro kano wapenjo maber ma jatelo miluongo ni jatend jo COG Council of Governor miluongo ni Governor Waiguru. Yes. Nowacho maler ni nok giyudo pesa. To nok giyudo pesa. To ineno ka ng'amono ng'weni ko kito kada mana special commission monego ng'weni dhi kode mbele nikech mana ndiko docket mar National Assembly onego ng'weni giketo kada mana committee moro mondo ng'i pes gi nikech ng'eni waseneno kandalo ma midhiero gi ekionge ndeke ringo sawa sawa kendo dhano pogo ganda kendo dhano pogo mena e yor kisiasa. Waseneno wazichewa ma Nyanza kadhi dala ma Nyanza kendo pogo duma, pogo ganda, pogo mena. To sani ndi kama siro timore to pesa mano mitiyogo chon notigo e yo machalo koda mago eko. Nyicho waneno ka UDA bende timo weche gi mag yiero. Ineno ka ndeke ogol sawa sawa ma choppers ringo e kor gwenge kod don mago to giyudo political parties fund. Onge political parties fund ok nyalo dog ni party achiel yudo to party moko ok yudi. Political parties fund pok ogol nyaka sani makata mana ODM nigi billions ne mang'eny ma pok omi nyaka sani endi. Pesa go wuok e sirikal gi romo kare. Lakini okada go siasa. Nikech sani gini ka go kod siasa gi wach ni endi ka wacha yo mocha mar siasa to onge ng'ama nyalo ribat wach na wacha abro manyo ni ng'ato mondo wakeli kod ratil kama. Na mi example mar ariyo. Example mar ariyo nitiere koro gimoro luongo ni prevention. Prevention en koro geng'o. Ing'eyo ni pile wan gi kata higa ka higa wadhi bedo gi oula ma kamaendi kata koth machalo kamaendi. Ineno ka Budalangi nyaka ne nyuoli Budalangi nitie go oula. Nyaka ne nyuoli Kabuto nitie go oula. Nyaka ne nyuoli wang'eyo ni Nairobi kaendi dwe kama koth chwe machalo kamaendi to nyalo ketho gik moko. Koro prevention en ni ere kaka igeng'o nikech mitigation mano wuoye chande en mondo igeng'o mondo kik gino endo bed gi no kelo problems mang'eny ne dhano. Osechopo e dhodi kanyo endo. Lakini prevention en ni ere kaka wageng'o mondo gini kik timre e yo magalagala. Mano be pok waneno ka sirikal endo keto pesa mayanga manyalo konyo.
kuom ranyisi Nairobi kaendi bati king'iyo tiyudo ka koth ochwe matin ochucho matin ni sirikal ong'eyo ok ni jogi kipok bedo e sirikal nikech Ruto osebedo e sirikal kaka ker sani en ker to osebedo kaka jalup ker higni 10 osebedo minister higni kadha osebedo MP higni kadha koro ging'eyo niya ka Nairobi koth ochwe matin to wang'eyo niya Dandora obedo gi shida machalo kama nderni ma Nairobi dhi dinore machalo kama endi koro kar loso keto pesa mondo mi olos nderni go eko mondo mi kaponi ka koth obi chwe to shida ok bedi mano pok otimore onego bed ni chako ket pesa go eko kuma kama aso nitie gima waluongo ni response ma koni wuocha tiende niya koro obiro nwa masirano kosebiro ne dhodwa wanene koro nitie kama onego bed ni kawo seche adi ok kata dwe ok kata week onego bed ni kawo seche adi mondo mi warakre kode nikech koro en wasigu mana kana nyisi ni midhiero chalo kaka lweny wasigu osedonjo e dhot idwa kawo wik achiel kosidwa kawo dwe achiel kosidwa kawo saa achiel mondo irakri kode iwinjo ka kende wacho ni jogo eko manitiere kuonde ma oula nitie kata kuonde ma masejegi kinitie odhie gima luongo ni higher grounds tena ni gidhi e gode kuonde mantie gode gi kidhie kapok osiem ni bati kata gode gi kidhie kapok ket gi tenge mondo mi ng'e ni kaendi midhie mondo mi konyri sirikal no endo maber ma ohero jogene sa response no endo onego bed ni omiye gima luongo ni military response precision teni otiyo kaka sirikal no endo mong'e ni gini ndien lweny mogo gi wasigu moket kata jo army moko mowacho ni yawa got monyiso josindo mondo dhiye en got makama to godno endo wasedhi mwaketo tent machalo koda maendi mwaketo chiwo machalo koda maendi dhiuru kanyo ka kudhi dhi en udhi luwo kuma kama wadhi kawo gi ndeke kata wadhi kawo gi mitokni machalo koda maendi kata wadhi ting'o gi meli machalo koda kamaendi watero kamano endo muchop kanyo endo kaso nitie gimiluongo ni recovery to niya ere kaka wadang'iyo ni mwandu ok okethore kata ok omedo kethore kanopowa ayanga to ketho mwandu moko 10 ere kaka make sure ni kaka wan kaka sirikal waseoro army kanyo endo makoro mwandu ok med kethre mondo bed mwandu 90 kata mwandu 100 mokethore koro kelo jojeshi mondo mi odil gi gigi eki maber makonyu magi eki to mang'o wadog to gik ma wacho gi kibati ok wacho ni wacho ga chake siasa kinyalo paro higa mar aparo ni 2022 September ne nitiere masira machalo koda magi manotimo piny Uganda Western Uganda kama ni Kasese kani ng'iyo kaka ne Museveni kisamo ngino kara ma America kende kata mana mapinje molony kani ng'iyo kaka Museveni no respond to that issue immediately no they to kawo jogene mogolo Kasese kanyo endo motere wi got mogedne gi tent mong'ino duma nitie kuma kama mong'ini cham makama ni kuma kama mong'ini mondo modili mwalos piny kuchene mudogu dake dhi kawo ndalo maromo kama endi momiu plan ni kwadok kama endi kakudhi dok kanyo endo kama endi gi mwadhi geronu kanyo endo to military takes over wan marwa ni endi kawo wik achiel bati koka ker mar piny wuok dwadhi mayumayu ker mar piny pok owuoyo kata mana wach mar gimotimore Sindo ker mar piny pok owuoyo wach matimore Migingo kech Migingo ko nam medore nyalo kata imo ji kuno endo ker mar piny pok owuoyo gi matimore Kisumu ino ka koro piero nyaka udi makoro skunde iloro mano endo kan gimo no timore bati nikech nitiere teko te gi pesa gi mwandu ka achiel gi jolweny mag piny ni endi ma achiel kuom tijno no omegi e katiba marwa en konyowa against midhiero maromo koda magi eki to mago eko timore nikech samoro sirikand ni endi poko chako realize ni jopiny namba 1 e priority mare. All right. Ka pesa madhine counties deko senator okune ka samoro un bende pok utimo makare ahinya kata maber ahinya kaka senators mar dhiro ni omenda gi ochop ne counties e mapiyo mar ariyo poni no weche wuok e sirikal mamalo nikech iwacho ni gine ma gin gi nyalo matut ahinya mar timo nonro mar yango ni kama kaka weche dhi chalo ahinya to ikor chal kor lwasi gi gik machal kamago mondo geng' midhieche gi bende nitiere tudruok ma achiel kachiel e kind piny owacho mag counties nikech counties bende nitiere kod bede migepe mochung' ne rakruok kod midhiero matuch apoya gi gi piny owacho mamalo ahinya to bede migepe ma bende ochung' ne weche mag rakruok midhiero matuch apoya gi machiel kachiel tudruok machiel kachiel mwang'e lipot kowuok e sirikal mamalo to chopo ne county nikech nitiere ng'at ma bende wuok e county mwinjo bed ne luwo report gi kowuok e sirikal mamalo dipo ni nitiere rot moro kata okak moro ma pogo kidienje ariyo gi mag sirikal nitie
In fact, but asekawo thuolo mang'eny ahinya ka ntiere e Senate. Atemo matek mondo mi ang'e kaka Senate ringo gi gigo eko mathago pinywa mar Kenya kaendi. Rot maduong' mantiere e kind county government gi national government e weche mag deal gi midhiero kata mono disaster gi en chik. Nikech asetemo nono ahinya weche mag midhiero e bunge. Ni to bunge ni ang'o momiyo pok okalo kata chike moko manyalo konyo e weche ma timo coordination. Ni wacho ni elongo ni coordination. Be nitie coordination ma national, momakore coordination mar county, ma ji wuoye ka koda kacha, kendo nitiere kaka gitudore, kendo nitiere kaka gimiyore feedback, kata nitiere kaka ging'e nembni mag ji motimo ma kethore. Kata national level, sirkal mamalo, coordination no onge. Ino ka president nyowacho ni masira nitiere Kenya mondo migepe opore sirkal o respond. Murkomen ma en jatendwa e transport wacho ni masira nyaka ncha chakre ji mosetho gin ji adi 300 pok dhoge olwar jawuoyo miluongo ni spokesman mar sirikal wacho ni jomosetho gin ji 169. That confusion nyiso ni kata ma national level onge coordination maber. Ang'o momiyo nyisi ni nitie shida e chik? Yes. Adhi e bunge ayudo ka chike mang'eny osekel gi jo bunge mopogore opogore mag keto wach mar disaster management kata weche mag deal midhiero mondo mi obed gi coordination maber, mondo mi obed gi allocation pesa maber, mondo mi obed gi miluongo ni disaster readiness, preparedness, response, mitigation and prevention maber mogik. Chike ma yawuoyo osekelo e bunge ko ng'eny. To kidhi kalgi tinegogi. Ng'ego minegogi. Inegogi nang'o? Inegogi nikech budget. Ji nigi interest ma chamo pesa mag midhiero. Seche duto te nitie wishful thinking niya pesa gi kiko biro to samo midhiero ok otimore to ji chamo pesa no. Mane adier wach mantie. Kech iyudo ka koro nitiere every single department mar sirikal nigi response. Apenji bati. Yes. Piny Kenya ma kawuono wantiere ni king'iye gi pinje mag Afrika odhi ma namba 5 in terms of dongruok gi lony mwango e Afrika kama ngima. Ere gima dang mi deputy president ma Kenya dang dhi pogo Uganda ni koth nego ji dhi pogo Uganda. Deputy president en ngama deputy commander in chief odhi pogo Uganda. Sani neno ka ng'ato nitie Nikos Gay ni ema koro watimo coordination mag disaster. Prescription mare to this disaster odhi timenare to onge gi lony no endo. Department ne onge. Koro kidhi e office OP nitiere department mar disaster. Kidhi e office president nitiere department mar disaster. Kidhi e ministries gi kite mong'injore matino gi kite nitiere department mag disaster. Kaso nitiere bende national disaster agency. Nitiere different agencies mokra kata mang'eny matimo disaster. Wachadi achiel mar midhiero ni. Mano kelo confusion nikech ng'ato department ne dhi keto chike ne kaluwore gi department ne manyalo miyo koro ginya coordinate kamoro achiel. Onge nationally engaged body matimo coordination yendi maber gi jo county kaachiel kod national. To shida en ni ji te dwa mondo cham pesa mar ang'o mar midhiero nikech gin gi geno moro ni igani koketo pesa mar midhiero to wadhi lemo ni Nyasaye kiyie midhiero kik bi to pesa ni wase ofuko. Mane gima ji timo sani endi to mane mag kinde mag mibadhi makoro miyo wawito ngima ji mang'eny Kenya kaendi ma wan kaka koro senators masani ni tisa ni endi wachako rakorego e bunge kendo wadagore ne matek mondo mwatem matek mondo at least chik moro bedie manyalo miyo coordination gi kibedo kamoro achiel maber. Mane rot mantie maduong'. Nitiere wach miwacho ni midhiero mosebedo mokalo pesa no kochopo ne counties. En adier ni counties te onge moro amora mano yudo omenda ni? Ng'eny gi nokoyudo omenda no endo. Focus maduong' ne nitie Nairobi kaendi. To ng'eny gi kaluwore kaka ne giwacho. To wabe kaka ne wang'iye COG was very clear ni pesa weko especially pesa mar El Nino nokochopo. To pesa manyisi ni mar emergency fund mawanto ng'eny counties nigo lakini king'iyo gimiluongo ni magnitude ineno mar pek mar chandruok manyalo biro pek mar midhiero mwan go sani ni endi pek no endo county nyaka nyama adir gi 5% mare mar pek mwan go
ami kuom ranyisi gima chana ko timore Sindo cha lit na serious ngato chiyo gokinyi ena e duka kanyo endo timo matijene maber kendo kata ngato dhi kwa dhoge moko maber koth ok ochwe Sindo iwinjo koth ok ochwe Sindo to ka gimoro godiochieng' tino ka ula mochakore matin kama indi to pi medore ameda to kipoti ne nam to koth ok ochwe gweng'u ere capacity ma Nyawang'aya kaka governor da blame go ni Nyawang'aya onge gimotimo ne jo Sindo mano capacity monego bed national government ema nigo mar ng'eyo gimoro ng'oni prediction onyalo nono chon mung'e niya chieng' ma kama koth dhi chwe to koth endi kochwe kor gode mantie malo kama endi dhi yudo koth maromo kama endi to jomogedo mwalo mag gode gi eki oula ni dhi bi maromo kama endi nyalo gi maromo kama endi iwinjo mano endo capacity no counties ongego. Okay, Senator, county nyalo bedo ni onge capacity. Awuoyo kodi kaka senator nikech itudo sirikal mamalo gi mag county. Kendo neno ni omendo wuok e sirikal mamalo kadhi e county. Weche mag coordination obedo kind sirikal mamalo gi sirikande mag county. Sama kuom ranyisi county achiel kata county ma nitiere machiegni kod kuonde ma pi jachendega ong'e maber ni koth ok ochwe to county wage nyalo timo kama ma samoro county oro ng'ato modhi owuoyo gi jopiny onyisogi ni wabiro keto kenge mag neno ni resruok obirono. Singo ni wuok kuom county. Kopo ni ok otimore, japiny biro wacho ni county nobiro monyisowa ni ging'e maber ni koth masira nyalo timore to gibiro giresowa. Mado giparo ni en gima miyo jopiny bedo kod chuny moro mojur gi tendgi mantiere counties. To weche mag mano wacho mag early warnings. Ang'e maber ni county X kata county Y kata county Z en county ma chuodho piny sienyore sama koth ochako chwe mang'eny. To osewachi ni koth biro chwe to county X kata Y ni ok odhi onyiso joko, odhi romo gi joko monyiso ni koro daruru nikech wachich ni noche osewach gini mondo dar mondo wuok kama irito mondo sirikal mamalo mondo modhi owuo. Donge mar be samoro nitie kama counties ok osetimo maber ahinya kata bede ni kata mana sirikal mamalo kokalo kuom bede gi magin jotend loch na ngama nitiere kor gwenge. Ineno Bati mokwongo penjo mar governor madhi chiko ji gik moko tok tim mano no shit governor no endo kendo mano ok no jopiny ng'uono ne kawuono ne kana debate mara e Senate akwero governors wach moro ni gitimo singo gi budget mag ionge go kuom ranyisi no governor sani endi yiene ker marwa mar piny mangima ni Ruto ni yawa one idhi timo gimino ni CHVs masani ni sano ngoni community health promoters ni dhi chulo nusgi to wana dhi chulo nusgi iwinjo to samo nyiso dhi chulo nusgi no endo to budget to poko miye poko chulo gimo luongo ni pending bills mag jogo ko sebedo ka tie county kata mag surplus mabire county poko chulo jotije ne pesa ne mawuok malo poko miye dweche adek to wacho e mbele ker ni wan kikelo CSB to dhi chulo nusne to ambo chulo nusne ang'amo ne nyiso kemi community health promoters ni under county government miwa pesa no endo te mondo bede county government chakene kocha wach mar park mandalo moko development park gi zones mino itimo industrial park miloso gi ineno ka kandalo moko Moses Kuria jatelo migosi Moses Kuria wuotho e kor gwenge mopogore kata Siaya pan no dhi apane Migori gine kero dhi magisingo ni in wadhi miyo 225 million kuom national government to umbe meru 225 million mondo uket kae ndio timgo gini endi kasto in kaka governor ibukuri ni imbi yie ne timo gima kamano tionge budget no poko kitnigo koro mane miyo koro kango do budget matin koro chako ngendo budget matin mayodo ni endi achul kode jo puonj mag ECD ager kode ECD nyithindo leo ka ndi ECD achul kode nurses magwa achul kode jotije mag county kapoko poni to moko koro mano endo ka governor ntimo wacho gima chal kamano mosingo gima kamano ten governor must be held accountable nyaka jopiny dila kode nikech sesingo ko nyaka tetwa gima ne singo koro lakini temo kwero governors ni kiki sing gimiyo go ang'eyo kaka emergency fund tiyo emergency fund wuok kuom total budget mwauro negi ka achiel kod pesa te mag choko miluongo ni on source revenue mag choko te gikete agula achiel e CRF margi kaso gikawo 2% mar pesa no endo giketo emergency fund kata e agulu no endo manya dil gimigero chalo kala magi eki koko timo kamano mano kro kaka senator anyalo pinjo gi gimino gitimo kamano endo lakini kuba pesa odeke ma pesa no agulu no kwedo pesa
shida bedo maduong' to shida no endo gima nyako watime national government nyaka bed motegno e response mare to nyaka bed gi coordination maber gi counties mopogore opogore gi coordinate kaka ginyalo respond ne midhiero go eko. Senator wacho ni ting' mare en mar neno ni odhir omenda mondo mi ochop ne counties kendo bro timo ma ka omedo neno ni kata pok madhi ne counties omed chor malo kalore kod ting' mantiere counties nikech wacho ni funds owinjo bed ni kata omenda owinjo bed ni luwore kod tije moter ne counties. To gima wacho ni ok obi timo en ni dok kata siro governor ma singo gimoonge go. Wacho ni ma koro en governor ma ipenjo gi japiny ang'o miyo ni singo kat chopo tami to koro jopiny ma koro kawi kendo kiti gimoro. Erokamano nyakwara mogi Trevor Ombija wabiro ka kod Senator Eddie Oketch mokratego e duol ma kawuono. Nyinge en George Bati waromo saa 3 kotiene weche manyien mag oyimore kete manera mogi TV oriti masani.